candidate. Kamana inya kanyo karo koro ilero yo makare nyakoro ngajwang. Kata kamano jatela ugo hin bena rwaki ni machiegni men yiero kendo duoko mabende jopiny na rito kod asisi. Bende nyana pachi kalure kod duoko mano mar yiero madundo mol Kalau manyaka gisani oselande. Erokamano Sharon, mos jowinjowa ni misawa uru. Mokwongo Sharon, adani mondo achiw pak makende ne duol ma tayo yiero kata duol ma romano chung' ne yiero ma Kalau kuom timo yiero makare, yiero ma jopiny kano wuok oko kendo nogo ombulu ne jatelo ma gin giwegi gineno ni nyalo chwalo wechegi mag dongruok. To jatelo gino mane giyiero no landi. Omiyo en puoch maduong' ma miwuoro. En ni gima dawachi ni kendo ni Sharon, ang'o momiyo ji dhiga yiero mondo giyier jatelo? Gimomiyo ji dhiga yiero kata jopiny wuok oko mondo yier jatelo en ni mondo ginwang' telo no manyalo chwalo dongruoge ne jopiny, manyalo bero ngima jopiny e yore mag dongruok. Koro miyo en puoch maduong' mokalo ka jopiny ma jo Kalau kano wuok oko modhi ogo ombulu to ginwang'o jatelo ma gin giwegi gineno ni nyalo chwalo yoregi mag dongruok. Wach mowadwa wacho mar ni ne gibedo gi joint candidate, I disagree go kabisa nikech pani embo ng'eyo ni migosi kata jatelo mar DCP kanyo loso e wach Kalau. To nitie wach manyo wacho kanyo ni siasa ma Kalau en siasa ma nigi issues mang'eny kendo siasa ma local. Omiyo nyo kwayo other parties ni mondo mi keep off from Kalau. To bende ok da yie ne gi wach mawacho ni ne giwinjore to mane okom Jubilee. Onge teko ma Jubilee biro bedo godo any form of riwruok mar United Opposition en ni ka Jubilee o make sure ni gi retain number mag wajumbe mane gin godo to kendo ginwang'o wajumbe mamoko ema biro miyo gibedo gi ndhadho kata gima dho ngere luongo ni bargaining power e opposition kanyo. Ne ka ginwang'o sirikal kaka jo opposition to jo Jubilee as a political party gimora mora mibiro mi Jubilee will be pegged on the number of MCS magikelo, wajumbe magikelo, governors magikelo. Koro miyo kom mane margi. Kuom ranyisi Sharon, wan kaka jo ODM, wan tie sirikal mar broad-based. As a party, ki neno jotelo mag chama marwa ma otelne gi migosi Oburu Oginga kod jakom mar chama Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga, ibiro neno ni watemo kar mwanyalo ni mondo wamed ndhadho mar chama ir jopiny, ir jochung'. Ang'o miyo watimo mano Sharon? Mondo mi okonywa mondo wa maintain kombe ma wan godo kaka ODM. To bende kanyalore to wanwang' kombe mamoko mondo kwa dwa loso sirikal under broad-based to wabed gi teko mar yudo kata retaining positions mwanyalo yudo e sirikal. Koro dajiwo wadwa ni okapar ka en gima ber party, a political party ok nyal lose komgi. Nigi wacho kom mane gin go. Nigi wacho ni ne giwinjore. Aparo ni ok en gima ber anyale. Dajiwe ni mondo mi giket odgi mondo bed motegno. Eka gidhi bet gi ndhadhu